Jopiny e gwenge mar Amula e kachung' od bura ma Gem onyiso luoro margi kaluwore kod apedha mager ma obila dhigo nyime ndalo achiel bang' jopinygo monjo tesend obila mar Amula kendo kelo tulo gino manoweyo ji ariyo kowito ngimagi. E kindeno jopinygo noseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth nyaka e mier gino ma giwacho ni odhi ataro gi ratich oganda. Ng'anyo ma kama biro kaluwore kod luoro ma jopiny nitiere ni piny owacho ochiwo lesen mar kunyo mula ne kambi moro ma giwacho ni pok obedo kodgi thuolo mar lero kaka gibiro tayo chenro mar kunyo mula. Ka ewi mano gikwayo joked ne ratich oganda kod duol marango tij obila IPOA mondo mi odonjre e wachno. Hata jana hivi waliingia kwangu, wana break, wanaingia kwa nyumba wana break, wakisha break, wakipata mtu wanapiga, wanatoa nje. So hiyo tena ni uongo wanatumia. Kama nisikia ofisa anasema ati kuna tractor ilichomwa kwa station. That was a big lie. Tractor haikuchomwa kwa station, tractor ilichomwa nje, na ni sababu ile hasira ya wananchi. Tractor is one of, is belong to one of the officers. Mimi ni mwenyekiti ya wenye mashamba wakaaji wa area hii. Nataka niseme hii issue ni issue imechukua muda, na nilishawasilisha malalamishi ya watu wa area hii kotini. Nataka niheshimu mahakama, na kama hawawezi kuheshimu kama mahakama vile naona kazi yao ikiendelea, ndio inaleta tatizo na inaleta tatizo hata zaidi. Ningeomba serikali ya Kenya hii itumie sheria. Yesterday, more than 1,000 police officers came here on a known mission to the people. There were more than 7 Land Cruisers. There were more than 2 lorries. And what has happened? The police provoked the people. They shot dead 3 in the citizens here, 2 at 11 and 1 in the evening. And the police burnt down 5, torched 5 houses. They went to that shop there, entered a food kiosk, and ate all the food without paying. Rowere machano chung' e lemo mopogore opogore e yiero maduong' ma higa 2027 okwedo paro mar siasa mar zoning ma moko kuom josiasa mag duond bura mar ODM chwalo. Kaluwore kod rowerego, chal ma kamano ok bi chiwo thuolo makare ne jogo kendo dhi ataro gi demokrasia ma pacho ka. Gimedo ni kapo nono ni duond bura mar ODM nigi geno ni gin kod mbi e gwenge mamoko, ok owinjore gibed kod luoro moro amora. Dwachgi en ni mondo tend duond burano oket okenge mag neno ni jogo madwaro ting'o bandera mar ODM